Nyasaye erokamano kendo Jumapili machielo mochako miya mondo achak wanenre kodi in janeno mar Lolwe TV okinyi mar Jumapili ma kawuono. Nyasaye ma jang'uono oseriti kendo oseumi. Ang'eyo ni Christmas odhi kodi maber kendo nyi ichame e yor kwe. Ang'eyo ni pod Nyasaye nomiyi ng'uono kendo ichomo mondo ichak mwaka manyien. En erokamano ne Nyasaye moseriti nyaka koro mwaka i wachomo watieko. Ang'eyo ni seche moko achiel ariyo to osebetie. Kata kamano Nyasaye ma jaadiera pod ngima. Okinyi ni an kendo Nyasaye ochako omiya thuolo mondo achak atudra kodi achiel kachiel e Lolwe TV ka. Kendo akwayo ni ka in e odi kanyo tibed piny kuom thuoloni mondo wachak wawinjre wach mawinjo ka Nyasaye miya mwabiro winjore kodi sani. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego Murmalanga e piny Siaya County. Ang'ama owar sani adak e piny Nairobi, piny Olympic Kibera, kendo kanyo e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Nyasaye ochako omiya thuolo mar Jumapili ni mondo achak atudra kodi ka koro wachomo mondo walor mwaka mar 2020. Sama mwaka ni ne chako ji ne wacho ni iluonge ni double double weche dhi bet maber. To mipango mar gik moko te Nyasaye mong'eyo. Omiyo nyo wachake gi kwe kata kamano noduogo bedo matek ahinya nikech nyo wapo ka tuo mar korona nyosieko e kore ka kendo osechapowa nyaka sani pod ochapowa kendo tamo piny bedo gi kwe. En yamo marach kabisa mosemiyo piny obedo gi chandruok ahinya. Lakini ago ne Nyasaye erokamano nikech in be pod oriti kendo ingima kata e pinje ma oko pinje mwageno korona nonego ji ahinya to ng'uono mar Nyasaye pod oumowa kata e piny Kenjwa ka kata kopo nitie joma osehinyo kendo nego to Nyasaye pod jang'uono omiyo pod oriti omiyo okinyi sani wanya nenre kodi kendo ago ne Nyasaye no erokamano. Okinyi adwa nachak asome muma mondiki kawuono adwa nawuoye wach moro ma onego iwinj ahinya nikech wachomo loro mwaka to adwa ni mwaka ni kawaloro to Nyasaye ochak kodwa mwaka mar 2021 ka wan joloch kendo ka Nyasaye ogwedhowa kendo oting'owa malo. Ma emomiyo in janeno mara gokinyi sani akwayo ni bed piny nikech adwa nawach wach moro kendo asom wach moro madwa nawuoye to bang'e walam kodi Nyasaye kwayie ni Nyasaye vuko kodwa mwaka wachako 2021 ka wan joma ogwedhi. E muma madwa nasomie kawuono aduogo chien mondo asom muma mar wuok. Adwa nasomie muma mar wuok 14. Adwa nakaw wach moro matin ahinya e wach muma ni ema awuoye kodi. E muma mar wuok 14 asomo kama tin matindo 9 mawacho kama: Kendo jo-Misri nolawo bang'gi ambuoche duto gi geche mag Farao gi jotich gi ambuoche mage gi jokete kendo ne gijukogi ka gibuoro but nam. Wakaw kama tin no ema awuoye gokinyi sani. Muma wacho ni kinde ma jo-Israel ne nie piny Misri ne gichandore to ne giywak ne Nyasaye mar honni madongo ma Nyasaye nogologi e piny Misri gi bat morie. Ne giwuotho ka gichomo piny Kanaan, piny manosing ni Ibrahim Katera ni nyikwaye nodagie. Kendo ne giwuotho ka gidhi kanyo ka ne ging'eyo ni gisewuok e piny Misri, piny ruodh chandruok, gichomo piny Kanaan, piny ber kod kwe. Sama ne giwuotho ka gidhiyo, ne gikalo e weche mang'eny. To chieng' moro bang' muda ka gise a e piny Misri gichomo Kanaan, to Farao kod piny ruodhe nobet piny mane giwuoyo. Ne gipenjore to ang'o mwatimo kwawe jo-Israel ma wasumbniwa mondo owuog e pinywa ka gidhi e piny Kanaan. Ma gima ok wanyal yie. Omiyo Farao nochako fundo lweny ni jo-Israel kendo. To muwacho ni mae notimore nikech Nyasaye mano otego chuny Farao mondo olaw joge Israel mondo osandgi. Wachno nomiyo Farao nofundo lweny manokawo gige mag lweny kod faresene gi jolweny maroteke mondo gilaw jo-Israel. Kawuono adwa wuoyo kuom jasigu ma jalaw ng'ato kata ma jalaw ji manyalo lawo ng'ato kata isedhi mabor kiparo ni iseyombo. Muma wacho ni ne giwuok e tok jo-Israel gi ng'wech matek ka gilawogi. To ne gikiyogi mondo gijukgi kama ging'e ni yo onge ma jo-Israel doluw. Kuom mano ne gilawo jo-Israel gi ng'wech. Muma wacho ni kane gi jo-Israel ochopo e dho nam, jo Farao be nochopo machiegni kodgi. Wawuoyo kuom jasigu ma jalapo manyalo lawo ng'ato. Okinyi sani mondo iwinja maber nikech wachomo loro mwaka. Wasigu manyo lawo toki matek e 2020, kawuono Nyasachwa obiro lamo mondo ong'adgi oko. Nikech wan gi mon ma jowasigu nolawo matek kabisa ma wasigu nojukogi momakogi. Wan gi mine manochako dak ka mor, ka kwe gi hera nie ot. Ah, ne gisherekea maisha margi gi chuore. Kendo ne gichiemo maber, giwuotho kamoro achiel, gidhi outing. Ne ginyalo mor kendo kata ka nyombo to notim nyombo mar nyasi. Ma piny noneno ni eh, Alice ma nyar ng'ane to otedo maber adier kendo oyudo dichuo malong'o. To jasigu ma jalapo ni nolawo gi e dak. Ma sama koro eh, koro wachomo loro mwaka ni, odhi loro mwaka koywak. Ka onge moro mwanene dak mare chuo mane okende ok chal kaka ne en kinde mane gichako dak. Jasigu odonjo e dak mar mamani. Adier seche moko odonjo mochwore oyudo dhako moro ma kata ok mbasne. En mama motegno ma hike ng'eny man gi nyithindo madongo ma seche moko nyithinde mbas chwori. To jachien ma jalaw ji omako dichuono morwako mana kuom dhakono. Ema omakrego kendo ema ohero moloyi. Dhakono be ochayi manyalo wachoni gima ohero e sama odwaro. Kata onyalo go simi moyanyi monyisi ni onge wiyi. Mano dhako modonjo e chuori ma in ema ne okendi kapod inyako. Jasigu ma jalapo olawo dichuono momako wiye gi kanyo. Omiyo ok opari ka dhako mokendo. Ing'e ni wan gi mon ma chuogi ngima, chuogi tiyo tich man go pesa, to gidak ka mond liete. Kendo nyithinde odak ka nyithi kiye to chuore to pod ngima. Nikech jasigu ma jalawo ji olawo dichuono momaki ng'wech. Rwake e raha ma wiye ok par ode. Adier obaro ma kata ibe kineno tineno ka chuori obaro adier. Wasigu ma jolaw ji olowe. Seche moko noluwe mana kapango kane owuok dala kobiro e tich. Ma seche moko tich to be oyudo adier ma seche moko oringo gi gache moro. To jasigu malawo ji olawe ma garino tinde ok konyi in minwa. Garino tinde ting'o mana jomikia. Timbe motimre e garino gin timbe magalagala. To kawuono abiro wuoyo kuom Nyasach Musa wuod Abraham. Nyasaye manyalo kelo yo kama yo onge. Nyasaye manyalo tieko wasigu ma jolaw ji. Wasigu nyalo lawo kata dala moro mane en dala mane oseyombo kabisa gweng'. Mane ji gweng' neno ka en dala mosedhi mbele. En dala mane ji ogeno ka neno ka gik mabeyo nie iye. Jasigu nyalo lawo dala ma yawuoyi nosomo iye, ma yawuoyi gin josomo adier. Kanyo iyudo daktache, professors gi joma ogen. To jasigu nyalo lawo dalano, miyudo ka dala mane ogen mane onyuole joma igeno ni, tho odonje. To nego mana joma ogen. Iyudo ka daktache miiko, joma osomo mariek monego okony piny ema tho. Jasigu ma jalaw ji olawo dala mojuko dala. Omiyo mama kata sani sama yale gokinyi sani kikwano, seche moko higa ma koro wachomo lor ni yiko yawuoyi ariyo kata adek, josomo lilo, jomwandu. Giwe gachegi kanyo ma ng'ama riemb onge. Udi manyo gigero permanent manyo los maber ma ji onego odagie aming'a. Odong' ka sani anyinya gi paka ema odakie. Nikech jasigu ma jalaw ji olawo dalani. Omiyo nyithindi tho nyithindo mok onego iyik. In to pod ingima hiki be ng'eny kata kamano. Nyithindi mane nyuolo ma ginie tekoni ema jachien mayi. Jasigu ma jalaw ji. Olawi momayi nyithindo adier ibe ineno kidong' kendi. To nitie Nyasach Musa wuod Abraham ma jabiro achien ka wasigu osekayo machiegni kod joge. Manyalo ani malo kinyi ma kawuono kayalo. Go kwano mondo ine gima jachien timo e odi. Kaka osando nyithindi. Wan gi dala ma jachien olawo mana wagogni mojuko. Wagogni mosomo mariek ma jochia ma nango oromo. Ema wasigu ma jolaw ji olawo momako. Omera nyigi gin nyiri ma kadier modong' duk to gin nyiri monego ikwan kaka hawi ni nyuol. To gilokre ni kuyo gi ywak. Nyiri oduoki nyaka ipidi gi lwar e wiyi. Ka ginyuolo nyithindo to gikelo giweyo ni kanyo. Sani e chomo loro mwaka nyo en Disemba kata duogo ema ok giduogo dala. Gimiel, gimiel e bache. Gitimo timbe maricho kabisa. Mago nyithindi minyuolo. Jasigu ma jalaw ji olawogi momakogi. Onge kwe kuom nyuol mari. Adieri chunye lit kineno gik matimoreni. To kinyi ma kawuono nitie Nyasaye ma Nyasach Musa ka Abraham, Nyasach jo-Israel. Nyasaye ma Musa openjo wach ka weche tek, ka koro Farao orido lake matek biro mondo otiek joge. To Musa openjo ruoth, atim ang'o noganda ma nyigoli od twechgi? To penjo Musa ni in gang'o? To Musa onyise ni ating'o luth e lweta. Nyiso Musa ni rie ludhno e nam. Chieng'no nam nobarore ma yo obet kama yo onge. Ang'e ni siboi duong' seche moko kinyiri kokalo kuom gik mineno ka timreni. Ki jasigu ma jalapo lawi modinoni. Ibagni iywak ka mich bak onge. Nyasachwa nitie gokinyi ma kawuono manyalo chungo gima goyino. Kata obed ni dhako jachien nolawi e nyuol. Oketi imako ich to onego nyithindo e iyi. Imako ich to onego nyithindo e iyi. Jasigu ma jalawo ji nolawi ka tedo. Sama ne pod inyako dalau to ne inyuolo anyuola ich simba maber kendo nyathini no to ngima. To koro ka tedo ka ema olawi momaki. Kimako ich to ogolo iyi. Mano jasigu ma jalawo ji. Seche moko lawi mama ma nyithindi minyuolo ema onego. Omiyo iluongi dhako ma jakisoni e dala mokendie ni. Nyaka dichuo mane okendi koheri sani loko ni paro. Kech oneno ka gima imiye asara. Jasigu ma jalawo ji olawi ka dichuo kama okendie. Otami piro nyathi e tiendi. Nitie Nyasaye maduong', Nyasach jo-Israel, manyalo donjo e lweny magoyino gokinyi ma kawuono. Kiwinja mondo iyie kuom wach mayalo. Jalapo ni nyalo lawo ng'ato kata ojaber. Olawo nyaka jopesa, jomwandu ma ji oluoro. Moko lawo moloko mana mon. Iyudo ka pesa nitie gari biringo go lakini jachien otami ni in dhako. Madi dhako ma dikend madak kodi onge. Omiyo ji neno ka mon wegi kia gimomiyo mon gi a. To ibende ing'e e chunyi ni gima timi en gima pek. Jasigu ma jalawo ji. Olawi mini kindeni mag duong' kinde mane be pok inyombo to ne in aina dichuo. To tok kisenyombo koro eka oloki dhako. Otami dak kod kwe omiyo wach malit ni chunyi ahinya. Momiyo kata ka in e ofis kama itiye ibet e kom maduong' mari mar jatelono. To pachi weyi kiparo gima timore e ngimani. Iwinjo ka pachi weyi ming'eng' ma wuoyo tami. Nikech jasigu ma jalaw ji olawi. Ojuki osiepna ma kata in gi pesa e lweti pesa ok okonyi. Onge mor kata ber mineno gi pesa ma in go. Jasigu ma jalaw ji omaki. Odinoni gadier, odinoni. Wan gi udi ma ji kaneno kuo kod gache e, e udigo kubayo oko. Okinyi dhako wuok kod gache, dichuo wuok kod gache, ji wen kwe nie odno. To adier modong' duk, jachien otamu kwe kata mwandu nitie. Kendo mama kata iringo gi Mercedes Benz, Mercedes no ok omi chwori, ok otamo chwori weyi. Omiyo seche moko udak e ot achiel to ng'ato ng'ato onego bed room mare. Jachien odagi kwe mar odu. Udak ka jambazi, ng'ato ng'ato ok wuo kod wadgi. En ot ma ji biro ikia kata ni ibiro negi tich adi. Nikech dichuo mokendi, chunyi olokre kodi. Ikia kata bunde moting'o e nungone mobiro barogo wi chieng' moro e dier odi kanyo. Jasigu ma jalaw ji olawu e dak. Omiyo kata in gi millions of money e account mari mama, to million go ok mi kwe. Nikech dichuo ma chuori monego ubed go gi hera, jachien obaro kindu diere ma ji ok rom. Uchalo guok kod paka ma onge mosruok onge nyiero. Kama urome en goch gi dhawo. Nyasaye maduong' mayalo gokinyi sani nyalo muko ukuta jachien ogero e kinde gi dichuoni machak riwu mubed kod hera. Jasigu ma jalaw ji nyalo lawi ma kata ni ng'ama lich kata ng'ama igeno. Oselawo yawuoyi e kenjwa ka nyaka jok mwaluoro ahinya. Modwanyo motimo tim wich kuot ma kilando e TV to ji nyiero. Moko osemako motimo tim ma wich kuot adier ma kata koth e public to weche miyanyo gi public dongo ki jasigu ma jalaw ji omake. To kawuono akelo Nyasach Israel, Nyasach Musa wuod Abraham, Nyasaye ma gik moko te winjo dwonde. Nyasaye manyalo wuoyo kod nam ma nam winj dwonde ma nam los yo. En e Nyasaye manoloso yo ne jo-Israel monyono lowo motwo e dier nam. Chieng'no wach ne lich ahinya ka nam olok ka pi olokre kidi. Mon pamo kidi kama wall mar pi olokre kidi. Ginyono lowo motwo gikalo. Nyaka pudhe swedore ng'ado nam. Nyasaye owuoyo. En kowuoyo to kata joma ocham odong' chien to koro unyalo wuotho ma ji ne. Nikech wan gi dala moro mocha e gweng' maonge gima ber mawuok e iye. Ing'eyo ni mama seche moko awuoyo kodi ing'e gima timore e dalani. Dalani e dala mocha adier ma kata nyithindi ma nyiri minyuolo. Ka nyako moro obiro e gweng' ma nyar gweng'no dwaro japidi kata maid madhi tiyone e ot, tinyise ni dhi mana ka Mary. Mary ema onyuolo nyithindo ma onge geno. Nyithindi ema indiko maid. Mano jachien molawo odi moketi gi wich kuot. Omiyo nyithindi kata okinyi sama yalo ni gionge geno. To Nyasaye ma wuoyo kwe ma jakel yo kama yo onge nyalo kelo yo. Dalani mochano mabed dala migeno. Muma wacho ni ka jo Misri nokayo mondo otiek jo Israel, eka Nyasaye nokelo nigi yo kama yo onge. Kata ji oseluori moketi diere, seche moko in chi liel. Sama churi notho, churi ne jamwandu, to anyuola nogo bura momayi mwandu te. Mo seche moko norimbi mo idak ka ng'ama chuore ok ne jamwandu. Seche moko ne girimi ipango mana ot e center e pier duka moro emidakie. Piny odong' kodi kanyo ji neni ka ng'at maonge geno. Dhano chayi nyaka joma ok onego chayi. Nitie Nyasaye ma jakel yo kama yo onge. Jasigu ma jalaw ji manolayi momayi dichuo. Masto thwi gi anyuola mane okendi ma ji te olokre wasiki no. Nyasaye nyalo loyi gokinyi ma kawuono. Machak miyi kwe machak miyi mor. Jasigu ma jalaw ji ni ento onego wawuo kode gokinyi ma kawuono. Kech e wachomo loro 2020 wadhi chako 2021. Ok onego bed ni gik mane otimo ni higa ni odhi timo ni higa manyien. Mano gima onego itamri. Wach adier kawuono ka jatich Nyasaye wuoyo, to an onego alam koda Nyasaye kendo Nyasaye midwa lam ko onego timna hono. Aol kod masira gi chandruok maneno 2020. Adwaro Nyasaye. Mama seche moko onego nyithindu, nyonego nyaminu, ochako onego owadu kendo ochako onego nyaminu. Higa achiel ni liko ji adek migeno. Idong' kende achiel ka nyathi punda. Ng'ama koro bed jakori onge. Idong' kipenjo to ng'ama nolima. Dier joma jolimi te osenindo. Idong' kendi. Kuyo maki ywak. Nitie Nyasaye manyalo ywe pi wang'i. Onyalo chungo thogno kochakore kawuono. Mok ichak ine tho kochako nyono od mamani. Muma wacho ni jogi nokayo ma ng'wech matek. Gibiro gi mirima ka giger kendo ok ginyier. Giramo ni gitieko jo-Israel jo Nyasaye. Ne gichomo gi tir to Nyasaye mawuoyo kuome gokinyi, Nyasaye ma jang'uono, nokelo yo kama yo onge. Mama kata iriembi e odno nok inyuol, Nyasaye nyalo kelo yo. Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Sara, Nyasaye ma jatiek anyiero gi siboi. Noumo lake manyiero Sara ka higni osekalo. Ka Sara obedo dhako mocha e kind mon nikech oonge nyathi. Ma Ibrahim osekawo jatich monyuologo nyathi miluongo ni Ismael. Eka Nyasaye ma jabiro achien ma jakel yo kama yo onge. An ochako wuoyo kod Sara ma dhako. Onyuolo nyathi singruok Isaka. Nyasaye nying manyiso ni nyiero. Nyasaye ma jatiek nyiero. Notieko ne Sara chi Ibrahim Katera nyiero. Momiyo wuoyi ma pod wayalo nyinge nyaka sani. Kata gisechainde mwaka no bedo mwaka ni miywake nyaka koro mwaka rumo. Nyasaye mayalo kuome biro ywe pi wang'i kawuono. Kendo biro kelo ni geno e ngimani. Kech dakika mogik wabiro lamo kodi Nyasaye. Mak gima jachien timoni e lweti. Nyis Nyasaye Ruoth mae masira maneno 2020 ni. To Ruoth kitimo maber ne ji to mwaka ni kik chak kal. Kachak agoyo 2021 gi chandruogni. Gol gini kuoma. Mondo abi abedie gi neno mawinjo ka jowadwa timo. Kata ni tich emisemanyo. In gi certificate monego idag maber. Joma nosomo go tiyo tije madongo. Kiromo kodgi wiyi kuot kata mosogi. Nikech ok ichal kodgi. Wan gi jok ma jachien obaro go adier. Ma joma ne riek mane yombo nyaka e college tinde oyombi e maisha. Gin e jok ma moko ondiki nyaka tich. Joma in grade mari neno malo margi. Nikech jachien odinoni. In ok inyal yudo tich machal kodi. Omiyo itiyo tije moko mok chal kodi adier. En wich kuot adier en ngimani. Kata kibet piny iywak. To kawuono nitie Nyasaye makelo yo kama yo onge. Mawuoyo kuome gokinyi ma kawuono. Manyalo kelo ni yo kuom kama jachien oloronieno. Momiyi tich mibe ibed dhano. Wan gi ji ma kata ka mwaka rumo koro kaka mwaka rumo sani. Nyichako Januari gowo Disemba dala pok idhi. Jirani be penjo ga iwinjo ka jirani penjo nyathini, nyinyi ushago yeni nakwanga wapi? Kech onge chieng' ma nyithindo gi wuok kama dhi e dala wach ni nyithi ng'ane gi min gi odhi dala. Un udak kama udakie no unie kanyo. Landi chalo maru. Block mudakie no chalo maru, landi midakie no chalo maru. In in mana ng'ama chulo rent mabe kata sani in kod go pot pok ichulo. Jachien oloroni kanyo ma dala ok idhi. Osiepna in gi dhako gi nyithindo jachien odinoni ok idhi dala. Kendo adier modong' duk wan gi ji ma kinene kaka odak e maisha ma Nairobi kata odak maber kabisa. Ot modakie ot mar nengo gik ma en go odno gik nengo. Lakini dala kama oaye to onge ot be ok nodhi. Seche moko en dala modong' ogunda ma jachien nonego ji motieko. Ibi ikwamo oko dok otamore. Yesu ma jakel yo kama onge ema yalo sani. Onyalo yawo yori osiepna moduoki dala mibe ibed kod dalau. Kata ipango mana ot e center, nitie jachien mochayo ng'ato. Magoli e dalau e gweng' toteri ipango ot e center man e gweng'. Oteri ka pangi in bende iwacho ni ipango. To goli mana e gweng' to teri e center e gweng' emipange. Ionge kar donjo chien, odinoni kanyo. Nyasaye ma jakel yo kama yo onge biro keloni yo kawuono. Kata jochiendego noramoni matek mane gigo bura mondo gikuod wiyi. Nitie Nyasaye ma jamak lwet jomodong'. Nyasach Musa wuod Abraham. Sama Farao go kore kabisa kothiano, wacho ni oganda Nyasaye nie lweta. Kawuono ang' natimnegi kaka ni madwaro. Nyasaye noa malo mondo onyis Farao ni en Nyasaye maratego. Kawuono nyalo ani malo dayo mondo onyis ajuoga matieko ni en Nyasaye maratego. Kech wan gi dala manyuola gon korgi. Iwinjo ka yuoche ni thiano kawacho ni wabro neno wanane. Kendo adier gimako nyithindi gi rano te. Girwako moko e kong'o moko girwako e ter. Nyithindo mane ago piny kichandorigo. Seche moro ne ginego chuori ba chuori notho kapod nyithindo tindo kuomi. To yware gi nyithindo ma koro nyithindo obedo joma dongo. Kaka ne girano wuon nyithindo e kaka girano nyaka nyithindo. Kendo iwinjo ka githieno ginyietho ka iwuoyo kaka gihero. Ging'eyo maber ni onge gima ditim. Wanyisi niya, nitie Nyasaye minyalo lwar e lwete kawuono gokinyi mondo akod odi malo. Nyalo tieko ajuoke te mathiro odi. Kata ne giwuotho mabor moko nodhi nyaka Tanganyika nikech nyithindi. Nitie Nyasaye maratego. Yesu mayalo kuome nogur mana Golgotha Kalvari e piny Jerusalem. En ye jal ma kiyie kuome to en gi teko moloyo ajuoke ma Tanzania. En gi teko moloyo piny ruodh mudho. Muma wacho ni Farao nothiano, nogo kore, nopakore, owacho ni jogi nie lweta. Okinyi ma kawuono, nyaka jachiend korona bende onego ng'e ni Nyasachwa ratego. Osechungo weche mang'eny e piny momiyo piny odong' kod kuyo, to ok olo Nyasaye. Onyalo lo ruodhi mag piny molo presidents, onyalo loyo prime minister gi jok mogeno gi pinje madongo te, lakini Yesu ka Nyasaye to pok oloyo. En Yesu ema ochungo yamo. Muma wacho ni chieng' moro ka yamo kudho e dier nam, to Yesu nindo e pier yie pok nochiewe. Sama Petro ka Jona giparo ni e yamo ni dhi tiekowa, wachiwe Yesu ja Nazareth. Sama Yesu nochung' koting'o wiye malo, oneno ka paka ogingore. Muma wacho ni oting'o bade to ong'iso yamo ni yamo ling'. Yamo nowinjo dwonde. Ong'iso pi ni pi kwe, pi nowinjo dwonde. Jal mane yamo kata nam winjo dwonde, onge gima nyalo tame. Kata korona nyalo winje. Jotich Nyasaye onego onyon piny mondo gichung Yesu malo, mondo korona oling' thi. Kijochungo nyaka programs mag wach Nyasaye. To Nyasachwa jaloch, omiyo onge gima tek matame. Muma wacho ni Nyasach Musa wuod Abraham nobaro nam ma jo-Israel onyono lowo motwo. Okinyi ma kawuono wachomo 2021. Jochiende ma nosando ji 2020 ok vu kodwa mwaka. Kendo jachien mosemiyo ywak higa ni temam ok vu kodi mwaka. Achung' abet kaka ka jatich Nyasaye kawuoyo kodi e odi kama ibetie e kom ka. Ging'eyo gik mane otimreni. To gokinyi ni ang' nwalam kodi Nyasach Israel, Ruoth ma jakil yo kama yo onge. Mondo ochung yamo mosegoyi momiyi ywak mionge mor. Nyasaye nobiro mako teko mag jachien. Wan gi joma higa ni to dak e ngima mar midekre. En ne tuo mamoro ewi moro, tuo mamoro ewi moro. Wan gi jok ma kidonjo e ot, tiparo ni odni en chemistry kama iuse yath. Nikech ng'ato ng'ato ni kod yadhe momuonyo. Nyathi ong'e yath mama gi yadh mama. Kendo iwinjo kapok ijoneno to nyathi penjo min gi ni dadi, si nikuletee dawa yako na mami yako. Bopenj nyaka owadgi ni Jona, si nikuletee yako. Nyathi ma ja higa 3 ong'e yath ma wuon gi muonyo go ma min gi muonyo. Ji odak e ngima mar yath e odno te. Jitie Nyasaye ma oting'o chang gi loch manyalo tieko teko mar midekre momako odi, makel chang makel ngima. Pesa mitigo e osuptal oromi gero landi ma ji dakie. Mano gima jachien oketo kuomi omayi pesa pile. Muma wacho niya, Nyasach Musa wuod Abraham noyiecho nam ne jo-Israel mokelo yo kama onge ma jogi oluwo. O wasik Israel ne ok nyal kalo yorno. Farao wiye tek opando ong'ad yo ma Nyasaye oloso ne joge mondo oluw kod jog Nyasaye. Chieng'no nam ma Nyasaye nobaro, yo moloso ne jo-Israel, ye ligangla matieko wasik jo-Israel. Yo moloso ne jo Nyasaye, mano e yo matieko jolweny makedo gi jo Nyasaye. Sama Farao kalo ni koro bende odhir jolweny mondo olaw jo-Israel e dier nam. O Nyasach polo gi piny, Ruoth nolokore hono moloko pi obedo ligangla motieko jo-Misri malawo jo-Israel. Chieng'no, joganda lweny mag Farao nonindo e badgi e dier nam. Onge ng'ama nodong' kod kwe, piny nodong' kod kuyo. Ywak ne duong' ahinya ka koro Farao nindo e rembe, jolwenje nindo e badgi. Muma wacho ni Farao kong'iyo kaka jogi otho e dier nam, kuyo omake, momako wiye moywak. Nyasaye mahono notimo hono mondo onyisgo Farao ni en Nyasaye maratego. Okinyini nyaka juoke mathiro dalani biro ng'eyo Nyasaye mayalo sani nigi teko mar tiekogi. Biro tieko ajuokego gokinyi ma kawuono. Kata ging'eny, kata ne gigo bura. Ne gineno kinyuolo yawuoyi to ne giwacho ni ok notimre. Mane gia piny mar ano nyithindi. Gitueyo nyiri onge madhi ka tedo. Inyuolo nyiri ma jochia monego nyuomni dhok mang'eny e dala. To onge madhi ka tedo, onge minyuomo. Moko tedo gowi mok duog kata mana dala. Kawuono abiro lamo ni Nyasaye ma jayaw yo. Ruoth ma jakel yo kama yo onge. Kata yor nyako, kata yori nyako mar dhi tedo emolorore. Jachien ok iyudo ng'ato Uchako wuoyogo mupang go dak. To gikone nukethru muweru ma gima ne upangono okere kamano. Omiyo ichako gi chuo to utieko marach. Matinde chunyi otho gi dhi tedo. Ipango odi dak wacho ni dak maber. Nipango od pesa idakie kata kama nionge dichuo. Wanyisi ni giko mari en yik ni dhi iki Lang'ata kata idhi iki Kaburini, ionge kama idhi dokie. To gokinyi ne adwa ni iyie kuom Nyasaye mobet moketa e studio ni. Nadwa lamo kodi gokinyi ma kawuono. Wasigu ma jolapo manulawigo, Jehova Nyasach Israel kawuono goli e lwetgi. Wasigu molawo nyithindigo kawuono Nyasaye golo nyithindi e lwetgi. Wasigu molawo chuorino Nyasaye kawuono golo dichuo e lwetgi. Adwa ni inuang' yie nikech adwa ni alem kodi. Adwa ni walamie kodi Nyasaye kwaloro mwaka. Mondo kichako 2021, chak mwaka kod kwe ka Nyasaye obedo ni Nyasaye. Adwa ni go chongi piny kama inena ni nikech adwa lamo kodi Nyasaye. Walamo. Ruoth erokamano ne dhako gi dichuoni, nyako kod wuoyini, jaduong' kata dayoni, magisego chongi piny. Ruoth ing'eyo josigu ma jalaw ji manolawogi matek, gima gik ma jalapo timo e ngimagi. Okinyi ma kawuono kaka jatich naketogi e lweti. Ruoth mondo teko mag jochiendego mondo iketh chuth. Ka gichako 2021, Ruoth gichak kod kwe. Masira ma giseneno higni te, Ruoth ok gichak e ngimagi kendo nyaka chieng'. Erokamano kuom gwedho mamani, erokamano kuom gwedho dichuoni, erokamano kuom gwedho wuoyini kata nyakoni Nyasaye. Igwedho dayoni kata jaduong'ni, Nyasaye par dalagi, itim hono gi ranyisi mondo nyingi oyud duong'. Ayie ni isetimo, duong' odogni ma nyaka chieng'. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agonu Nyasach polo gi piny erokamano mwaselamo kodi. Bed ane gi yie nikech Nyasaye osetimo. Dwar kanisa miyale warruok mondo idonj kanyo ilam Nyasaye. Ka in e piny Nairobi ka, an adak e piny Olympic Kibera kanye mane kanisa. Dwar thuolo mar biro e kanisa kama wantie mondo warom, mondo wamed puonjre kendo walam kodi Nyasaye mondo ine hond Nyasaye. Kibiro kama adakie kata kama an kanisa, ka iwuok oko, ka in e Nairobi ka, idh gari e town, idhi railways, ikaw gari namba 8, kata kidhi Kencom, bus mar KBS namba 32. Idh gari mabikeli Olympic Kibera, lore Olympic stage, gona sime, abro oro jok makawi kanyo keli e kanisa kama wantie. Namba mar sim minyalo nwang'o en 0721 280025. Namba no ni screen piny ka 0721 280025. Airtel namba en 0782 495083. Dandora wan gi kanisa, Kayole wan gi kanisa, Kitengela wan gi kanisa, piny Siaya County wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Kigo simu wabiro miyi namba mag pastors kanyo, ibiro dhi gibiro konyi, gibiro lamoni, gibiro puonji. Nyasach kwe mondo mi ogwedhi kendo chak mwaka gi kwe. Nyasaye mondo ochak kodi mwaka kod ng'uono. Nyasaye mondo ogwedhwa ahinya. Shalom.